Kiye County Masiaya Busia yango moko kuom achiedh nade magikalo e kamoting'o pek mar ngima mibadhi moko ko chenro makony ma ichwalo nyithindogo kaachiel gi pek mag weche okumba mar thieth. Jodongo kachiwo twak e od bura ma Bukalama County ma Busia e kinde romo mar yango yore mag rito nyithind kiye giyango ni kata obedo ni owe nyithindogi e lwetgi giyudo pek ma okalo e rito nyithindogo. Jafwambo marwa Andrew Ndego miyowa ler. Moingo jodongo 200 kowuok e kaunti ma Busia, Siaya kaachiel gi kaunti ma Meru obago romo mar yudo tiegruok e yore mag rito nyithind kiye ma gidak godo maonge ng'ukni. Romoni okelo kanyakla jolony e weche mag rito nyithind kiye yorno endo makare mar chiwo thuolo ne jodongo go yango moko kuom okenge ma owinjore mi pek e bero chenro makama. Kalipot lero ni kwan jodongo ma iweyo gi nyithind kiye e kaunti ma Busia medore gi ongalo mamalo. Tunalilia serikali ione vile hawa mama wazee wakongwe wanaweza rudishiwa maisha irudi nyuma. Tunapata shida, kuna school fees imepanda juu, maisha ya chakula hatupati. Sasa serikali angalie hawa mama wazee watafanya aje ili waishi walinde hawa watoto. Tulikuja hapa ndio tuongee maneno yetu, ndio tuone kama serikali itatusikiliza kulingana na ile shinda tunapitia. Saindi ya NHIF, mimi ni ngumu sana mimi kupata chakula, kupata NHIF, kupata school fees ya shule. Hapa tunaona ni shinda. Serikali inataka kutusaidia. Na ukienda huko anakuambia ati wanachukua watu wa 70s. Kama mimi sijafikisha 70 na niko na shinda na niko na wajukuu. Apisa maduong' mar riwruog Emba Kenya, Phyllis Magina yango ni romo makama thoro mare en mar dhiro migepe mag sirikal matayo chenro maket gi chenro ni mondo chugo kenge mong'ith mar reso lwasi makama. Wana shida nyingi za kimwili, magonjwa mengi na hawana usaidizi. Wakienda hospitalini pesa mingi inatakikana na hawana wale ambao wanaweza kuwalipia hizi pesa. Korka kore Jaila Tieno gi Florence Anyango magina pisas mag riwruok mar pendekeza Afrika maidore kaunti ma Siaya yango ni thoth jodongo ma odak gi nyithind kiye onge gi nyalo mar yuto e chiwo arita makare ne nyithindogo eko kinde makoro ngima oidho. They are crying for at least to be supported in agriculture so that they are able to support the children in feeding, as they do not have enough strength to buy seeds, to buy fertilizers. So they are requesting the government to help them so that they are able to get enough seeds and enough fertilizers so that they enhance food production. Inflation affects these grandmothers in that the prices of commodities, foodstuffs, it is very difficult for them to have 3 meals a day. At times, maybe the grandchild is sick. Means of transport to take these children to the hospital becomes a problem. Gisani, apisas goeko golo kwayo ne oganda gi sirikal mondo wuog oko mar donjore e wachno e reso lwasi makamae makoro kelo pek ne ngima jodongo go kaachiel gi nyithindo magichiwo negi arita. Serikali iko na uwezo kupitia njia zake kuhakikisha vitu vyote ambavyo vimetengwa vya hawa watu vinawafikia ipasavyo. Ni watu ambao wanahitaji jamii iweze kuwa support ndiposa pia nao waenjoy maisha ama wajivunie kuwa wana Kenya na waweze kulea hawa watoto vizuri. Andrew Ondego, Ramogi TV. Bang'e piny Kenya William Ruto lando ni